about digital learning. Ni winjo ka way about corruption. Magi gik makethonwa piny jowetena. Inya paro ni kane diere moko kane wach laptops digital learning ne dwa bedo embraced in Kenya. Nomiwa singo munyiso ni nyithindwa ng'ato ka ng'ato ne dhi yudo laptop. What happened? Nikech ing'eni mano gima dine bed embraced seche ka. Sani di koro wan mabor kata ne nyawadwa wacho ni progressive. Ting'eni koro wase progress malich. Nikech that is around 15 years ago. Yes, 15 years ago nyathi ma ja 15 years sani eri mano dine koro nyathi mane dhie form 1 entiere form 2 form 3 kanyo. Tenene dine ose benefit from digital learning. To ni winjo kano wache weche mag mibadhi ema kethonwa gimora mora. Then ni wuoyo about lokruok mar mondo mi kata sikunde oyud kaka nyalo gedo gorofni mondo ger. Then paro moro biro na ni yudo ka sanie president golweny kabisa mondo mi o team gimiluongo ni affordable housing ma oseyudo partners all over ma udi gerore Kenya ka. Wang'eyo kuonde moseger gi nitiere Kibira, nitiere Soweto, nitiere moko mag Pangani. Koro paro moro Kisumu. Lang'ata bende ose tim ground breaking kata ose yang moko. Yes. O Mabei no se wacho ni moko de ger. Neuru. Kore mana penjora ni yawa. To karama donge bende dibeda very good idea kinyalo tim the same ni skunde. Nikech gorofa will take a very small space. Mana kaka ne nyawadwa wacho. Tiyudo ka within the place every other facility would be available. Koro an gima poda wacho ka political goodwill ema onge e Kenya waka. Kade mano bedi de wicho chopo yo maka. Gima nyalo tamre timre onge, but political goodwill. Nitiere jok moko magin gidwa thiro gimora amora madwa dongo Kenya to ithire. Gimora amora mawachere duoke piny. Aya weche go mag tiyo kod mbui bero sekta mar somo. Esa kasa ma sirkal olokore.